Gudi Beach kendo. Kambi goyo punda mashabiki miyo jogo punda thuolo mar loyo mich mopogore opogore kokale tugo tuke mag Euro madhi nyime piny mar German. In gi thuolo mar goyo punda kendo yudo mich kitiyo gi $45 kiketo tuke 3 kachiel kod kuom tuke nyaka bed mano mar Euro. Achiel kuom mich ma ji yudo en omenda maromo $50,000 odiochieng' ka odiochieng', $200,000 juma ka juma kachiel gi $1 million bang' tuke gi rumo. Nisikia Chabiki mara ya kwanza kwa TV na nikaanza kucheza Chabiki na nimeona Chabiki ni mzuri, ndio wakaanza hii Chabiki hii shirikisho na mamili euro. Nikaingia nikacheza nikawekelea game 5 na ndio nikatangazwa mshindi wa $250,000. Nimefurahi na nitaendelea kucheza na ninawahisi kama hujacheza cheza juu utapata.